waloro twak marwa okinyi makawuono Mary. Somo mar nyathi manyako Joyce aparo ni gima duong' ahinya e society. Ka nyathi manyako somo en gima duong' ahinya. Kipuonjo nyako tipuonjo oganda, okipuonjo an individual. And ng'ama nowacho gino nong'e adier nikech nyako ene monyuolo, ene min piny, ene mokelo dongruok e society kata e piny. Koro sombe no duong'nwa, kik waketuru ni wadwagoyo wach somo no gi chwech mar ng'ama miyo. Somb nyako konyo gik mang'eny. Ot ma nyako some ng'eni future mar that family kata nyithindo monyuolo duto biro dhi school. Erokamano. Mano kelo lokruok e society. Akwayo ni joluo omed paro matut ahinya e wach discrimination mar education mar girl child ni gitem matek mono somo beda ni nyathi manyako somo, nyathi madichuo somo, mono ji obede kiko kelo enye family. Erokamano ahinya. Nyalo bet kata somo onge kata somo nitie. Erokamano ahinya Mary. Somo ema kelo lweny. Erokamano. Atulo marwe morumo. Erokamano ahinya Mary Odhiambo, jakeno maduong' mano mar maendeleo ya wanawake. Kuom kawo thuolo mari mondo ibi e twak okinyi makawuono. Evelyn, wachni mogik ka watieko. Anyalo wacho ni gini ok en gima nyalo rumo kawuono nikech kata in ineno ni